Tielo mokwongo ni abro taye chenro ni nyinga Milton Ochieng Jakabla. Ka tielo mar ariyo wabro riwore gi jalendo mar Inoro FM Festus Lango kaachiel gi japuonjre mar mbalariany mar Rongo University iluonge ni Onyango, mano Onyango wuod Bondo. Gibro nyiso pachgi ewi kaka tuke dhi gigo magiseneno. Ka ok kamano tarwaki ni wachiegni e paw tuke kanwoyo ni nyinga an Jakabla. E tielo mokwongo wan gi wendwa moa kamiluongo ni Credit. Credit en riwruok moro ma nochakore e piny China. Credit ni en mano masiro gik mopogore opogore, weche mag tuke, to moloyo ne jok modak kuonde mongohore. An gi welo ka to gin maging'e mathoth ewi weche mag Credit. E okombe minyalo nene mbele ni kaeri ni ma bende ne giloyo e tuke moko manche ne gigo chien kanyo. Abro rwako wendwa gi ni machiegni kabro chako kodi wuoyi matin. Inyalo nyisowa ni nyingi ng'a, titimo ang'o, igo opira kacha neno kirwakori ka jabol. Erokamano, an nyinga Fidel Rodrigues. Fidel Jodrix. Rodrigues. Yes. Mano be dani nyaluongo dala ni nyakwara ma Rodrigues. Ija higni adi kama Fidel? 12. 12. Titimo ang'o igocho ne tim mane? Hanka Educational Center. Ha? Hanka Educational Center. Hanka Educational Center. Mano ni kanye? Madare. Madare duong'. Madare makanye? 4A. 4A. Very good. Erokamano ahinya. Nyadendi koro inyalo nyisa nyingi. Nyisa kimor nikech ing'eni nyaka madhe neni, jodala neni. Kikuya ahinya to be koro ok donji. Nyiswa nyingi king'iya ka. Erokamano ahinya kuom miya thuoloni. An gi nyinga iluonga ni Vivian Achieng'. Tatugo ne skul mar Anka Educational Center. Okay. In itugo namba di e team no? An atugo namba 4. Namba 4, in defender? Okay, to in itugo namba? 9. In striker? Inyalo ringo milo opira? Kakiromni? Erokamano ahinya kapod wabro dhi mbele kodu kanyo ero, agombo ni mondo ang'e ni to in iwuon in ng'a? To in ng'a e Credit? Erokamano ahinya Jakabla kuom miyowa thuolo mondo wabie lendo ma kawuono ni. Nyinga iluongo ni Fred Amoke. An jachung' motegno mar Credit ei Kenya kae. Credit en riwruok makende mowuok mondo okony nyithindo matindo e yore mag ng'eyo mpira to kod chulo nigi school fee e kuonde magisome. Okay, to koro ere kaka Credit yiero nyithindo magikonyo, nikech aneno ka untiere Madhare to gi gwenge mamoko kuonde moko mongore. Ere kaka riwruok mar Credit yiero nyithindo magikonyo? Erokamano ahinya. Gimokwongo wakwongo wariwore gi skunde mane Madhare Slum, kendo watimo gimiluongo need assessment. Wakwongo wang'iyo ni to ang'o malich ma nyithindo gidwaro. Koro kwase timo mae to waketogi into categories like ni mae mokwongo monego wakwongo watim kato wabire ma. Koro kane wadonjo ei Nairobi mokwongo to ne wadonjo ei Madhare. Kane wadonjo e Madhare ne wayudo ni gino ma nyithindo dwaro mokwongo en chiemo. Koro ei Madhare ne wakwongo wang'iyo ni to kare kaka nyithindo gi inyalo migi chiemo ei skunde magisome. Koro ne wachako gimiluongo ni feeding program ei skunde gi endi. Koro bang' mae to ne wayudo ni nyithindo gi gionge kuonde mabeyo, nikech kidhi kaka Madhare wan gi public school achiel kende iluongo ni Edimari Primary School. Koro modong' gin skunde ji giwegi. Koro skunde gi gionge kaka ginyalo tugo. Koro to ne wayudo ni gin gi nyithindo matugo kabisa. Koro ne waloso negi sports mane oriwo skunde 15 mane tugo ei Madhare. Kato koro ne wadhwa keto negi kikombe to gi jok molocho to gi pesa moro matin magi gikawo magi gidhi gipogore. To gi uniform bende ne wamiyo jok mano bedo number 1. Koro kane wasego preliminaries in Madhare to ne wadhwa go finals ei KCB Sports Club. Emane jo Hanka Educational Center boys no win the trophy. Ne ugocho gi ng'a e finals? Ne wagocho gi team iluongo ni Madhare Light e boys. Kato bende girls bende ne girls Hanka kendo chako rado gi girls Madhare Light. To Madhare Light girls no kawo kikombe. Okay. Yes. Okay.
To kakora duogo kuom wuoyi matin, in ichako ng'e kanye ni nyalo go opira? Ere kama ni fwenyo ni in gi talent mar opira? Nachako go opira ka an ja klas 3. Klas 3. Sani in e klas adi? 6. 6. Okay, ni chako go opira ka ng'ama nonyisi ni nyalo go opira koso ni tema tiyudo kinyalo gocho? Natema. Ni chako opich jwala? To ere kaka ineno ko opira dhi konyi kata mopogore gi buo credit, ineno ere benefits mineno ko opira dhi miyi e ngimani? Onya tera e pinje moko. Onya teri e pinje moko? Igombo tugo e pinje maoko? In supporter mar team mane kata EPL? EPL? Manchester United. Manchester United? Manyoro nyogocho moloyo? Inyalo ng'e kata ni nyie gi logo ladi? Nok awatch game. Nok iwatch ne en otieno? Otieno ber kinindo. Erokamano ahinya. In ere kaka ning'eyo ni nyalo go opira? Ng'ano mano introduce ye opira? Nikech kama koro chope ni chal ni ukawo opira no seriously. Ng'ano mano introduce ye opira? An gini ka nachako temo, to naneno ni en gima nyalo timo ka ja klas 5. Kanyo ema nachako timo practice, taneno na nyalo timo gini. To naneno ni en talent manomiya. Kanye mana chako go. Position mari ng'ama nonyisi ni mane position minyalo go? Ang'o miyo ni yiero back, nitie midfield, nitie wingers, to nitiere striker? Ang'o manomo ni bedo striker mondo ibed jaloyo? Kana temo to naneno ni kanye mana nyalo. Kanye mani nyalo. Ok ine kaka kokali kaka defender tin mibedo blame? Kokali ma ng'ato loyo? Team marwa ok en kamano. Team marwa gin jok ma understand. Gi understand. Ni nyalo kali. Inyalo kali dong striker mor ma kocha nyaka lito loyo koru. Dong mano timore. Okay, to koro bedo ni sani koro un gi select team kata jok museyiero gi. Nyiswa ne achiel kachiel kaka nyithindo gi. Koro un kod gi maneno ka gin gi iluongo ni childhood unlimited. Mae udwa tero gi nyaka kanye? Jaka Black mokwongo ne wan gi paro mar tero nyithindo gi e Euro manyicho onorumo cha. Mane waseloso gik moko te, to gima ne odhi odilewa ne en visa. Ne ok wayudo visa nikech wadwaro ni mondo wa expose gi to the world. Ni nyithindo moko gombo ni mondo ne kaka jo Manchester tugo, gombo mondo gine kata gimbe gibed a part of jok matugo ka gidhi kono. Koro ne watemo mondo mi walos ne nyithindo 10 thuolo mondo dhi one Europa, to ne ok onyalore nikech visa. But pod wan gi mpango ni kapok higa ni orumo kata early next year, wabro kawo nyithindo matugo mabeyo mondo dhi one mpira e pinje maoko. Nudwa tero gi e Europa koso Euro? Euro. Okay. Yeah, Euro manyicho rumo Germany. Koro ne ok wayudo visa ma Germany on time. Okay. Nutero gi mondo ging'iya tugo? Yes. Gine tugo achiel kachiel? Yes. Ne wadwa tero gi mondo gine mpich tuke 7 to gi finals. To wayudo visa ka chieng' migo finals no koka visa wuok. Koro ne ok wanyal dhi. Omiyo ne gibedo gi ne ok wadhi, but ne wapango sani ni wabro tero gi oko. To ok mano kende, watemo ni mondo kaber to nyithindo gi wachul ne gi, kech giyudo ka nyathi nyalo tugo maber to ginyal chulo school fee. Koro gino maduong' masani kendo wadwa timo, wadwa neno matek mondo wang'i pesa matin mwanyalo chulo ne go school fee kama gisome. Apart from feeding them a school, wang'iyo ni gibedo maintained a school by chulo ne gi school fee. Number 2, if they can play football magi nyalo tugo mpira e yo makare, to wamigi thuolo mondo mi clubs kata ma Kenya ka wanyalo tudo gi go mondo mi ka gidhi e clubs go to kendo gichak gidhi e pinje maoko. Okay. Tiparo ni sama gitugo uketo gi mane pitch ma kawaida maduong' ka Nyayo koso matindo, kata goal post bedo nang'o? En maduong' cha koso matindo?
nyicha ne gitugo 7 aside. Koro 7 aside ne waketo negi nus pap. Okay. Nikech pod gitindo, gin jo higa 12, ne wadwa ni wachak kodgi ka gitindo. Koro waketo negi nus pap to gi gol moro matin cha. Ema gitugo go. Koro kwa next year wapango ni wabro tugo under 14. Koro under 14 to tugo full field. Okay. Gi ji 11. Yes, koro wabro keto gi e categories under 10, under 12 to gi under 14. Okay. Yes. Parna nyingi. An nyinga Vivian Achieng. Vivian Achieng mano nya Homa Bay nyandhiwa. Vivian Achieng e somo ka kamisome. Iparo ni kitieko somo tidwa timang'o? An katieko somo to lek mara agombo ni mondo abed laktar. Ibed rasta? Laktar. O laktar. Awinjo ni bed rasta moko madhigo club. Laktar matimang'o ng'eni daktari ka nitiere weche mang'eny. Laktar mathiedho tuoche mopogore opogore. Iwacho ni general doctor. Very good. In idwa bedo ang'o? An adwa bedo footballer mong'ere. Footballer mong'ere. Tim mane migombo tugo ne kibet maduong' kata ma oko go? Kachakre gi Kenya adwa tugo ne Harambee Stars. Idwa mano national team to moko gi club? Club. Wan gi Gor Mahia, Tusker, AFC, ang'o? Gor Mahia. Gor Mahia. Dware ni chikri tibedo mabor matin kinya ringo. Okay, to mopo in kor ineno ka credit ni di benefit nade mbele ka? Onya konya. Onya konyi e yo mane kaka iparo nikech sani koro ijitolea ituge bwo credit. Ere kaka ineno ko nyalo konyi? Onya chulo na school fees. Very good. To nyalo improve e gik manyalo tera e pinje moko. Kapo ni dholuo tami tinya wacho Kiswahili, nang'eni jo Mathare wacho Kiswahili sana. An dong ineno ka ng'e Kiswahili ta ja Mathare. Inyalo dwaro, inyalo wacho ni credit dhi konyi nade e nyayo talanta mari. Ero kori tugo tidwa bedo daktar, nitie kama iparo ni bwa abandon credit idhi som laktar? Credit nyalo konya kech onyalo chulo na kata school fee. To bende onyalo improve gige ma talent marani. To bende nyalo tera kata e pinje maoko. Kata kapo ni adwa bedo daktari to pod onyalo mana konya. Mangeche ni kata footballers gineno ng'ato kaka Michael Olunga osomo en engineer togo football. Mangeche ni gimunyalo timo maduong' en kasruok e somo be. Ing'eni en gima mit ahinya kiwacho niya ng'ane osomo en gi degree, en gi masters togo opira. Kaka nyocha wan gi tuke mag Olympic nitiere nyiri mosomo sana, nyiri maringo ne US ka 100 meters, 200, 400, nyiri go somo kabisa. Kendo gin gi lony margi makata ka gitieko ng'wech to pod gibro tiya. Koro sani koro nitie nyathi mawinjo to gombo kaka dodonje credit. Samoro ok entiere kata Mathare, samoro entiere Kibra, entiere Obunga, Kisumu kocha. Ere kaka ginyalo tudre gi credit koso pod uchako gi Mathare kende? Sani tu wachako gi Mathare to pango wa makende en ni mondo dhizia watime kata Kibera mwabro bende dhi kete tuke. Kato bang' mano wan gi gine mar mpango mar tere Kisumu. Bende wadhua pange tuke higa manyien. Yes. Okay, to koro nyaka sani wacho ni ukao age limit mukao, age group mane? Korka mpira wakao nyithindo ma chakre jo higa 12 mage mwa keto kendo tugo. But kwa ng'iyo wach mar school fee to kwa ng'i age limit. Wang'iyo ni nyathi ochando. Koro kama entie mosomeno wang'iyo kaka wachulo ne school fee. Chiemo tu watero ne nyithindo te school. Ma nyithindo te kata gi nyithindo 400 to gi chiemo gi te. Nyithindo kata mok tugi. Nyithindo te wamiyo school chiemo. Kaka skunde adi koro? Sani wan gi skunde 11 ma chiemo. Pile ka pile nyaka tam lor. Chakre January nyaka December. Hey. Yes. Ni pod asomo.
Adoge primary. Chiemo nitie kendo wamiyogi balanced diet.